To kwa ng'iyo weche mantie kaunti ma Migori en ni ker mar duolno kata ming'ere kaka ODM Women League mano Mikai Beth Sengo koro chiwo sir ma bende wacho ni koro dhi chiwo sir motegno ahinya ne Women Rep ma Migori gi thuolo ni Dr. Pamela Odhiambo mondo dhi olar kom mar Gavana kochopo yiero ma dwe mar 8. Sengo wacho ni koro mine kaka Odhiambo, Dr. Odhiambo gin mago mondo bende koro manyo kombe duto te ni mar welo dhi bedo man thuolo kendo jalno ma ibiro miyo tikono mar ODM biro bedo to kod duol mar jopiny e kaunti ma Migori. Noloso e boma Migori bang' ne sidho chenro mar rowere matindo mondo bi ogo ombulu e yiero ma higani ma bende koro nobagi kod Dr. Pamela Odhiambo wuon. Omedo ni Dr. Pamela osebedo jakanyo motegno mar ODM kendo koro onego bed ni oyudo sir motegno ahinya. Korka Pamela kane loso to okwayo mondo jogo ma laro kom pogro timane na campaigns mekgi e yor kwe keno wuon wacho ni koyiere to odhi kelo dongruok kata lokruok ne oganda jo Migori. Hiyo itawasaidia nini wakisoma? Na ni lazima hiyo devolution ichungwe na rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ambaye anaenda kuwa Raila Amolo Odinga. Na kwa sababu hiyo ni lazima tuhakikishe Migori County iko na the right governor. Sawa sawa? Iko na right? Chama gani? Sawa sawa? Ni lazima wamama wajitokeze wasimame viti zote. So this time round, the campaign of Baba is not going to be managed by foreigners per se, but it is you in your own polling station, young captains. We are empowering you today to make sure that in your own polling station first, Baba's vote is delivered 100%. In your own ward, Baba's vote is delivered 100%. In your own constituency, Baba's vote is delivered 100%. And in my county like Migori, I promise to ensure that Baba's vote is delivered 100%.